Ochuka machiegni. Kwachako en ni jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta oduwo jatend piny William Ruto kuom ketho chenro mago mag dongruok mane oweyo kendo thung'o kor jo Kenya gi chenro mag dongruok maonge korgi. Uhuru wacho ni ne osiemo jo Kenya motelo ne yiero mano mar higa mar 2022 e wi yiero Ruto kaka jatend piny Kenya. Kata kamano ne gidino itgi omiyo sani giywago ang'e. Kaka jafwambo marwa mar siasa Chris Owino leronwa. Duond bura mar Jubilee bende singo timo lokruok e tendgi e yore manenore kaka mar payo yo ne jatend migawo machon mano Laktar Fred Matiang'i. Ngong Racecourse e galamoro moyiedhi ma duond bura mar Jubilee jatend piny machon Uhuru Kenyatta ogolo koke kendo gwaro tok jatend piny William Ruto radar. Wana Jubilee hamjambo. Maonge ng'uono, Uhuru oduwo jalupne machon e lwala makwar kuom wito oko chenro mane ochak kod sirikal mar Jubilee kendo thung'o kor jopiny gi chenro maonge korgi kaka okumba mar thieth mar SHA. Today, many of the gains we had in the past have been eroded. Linda Mama and others replaced by new, untried, untested schemes. And while we wait, and while we wait for these experiments to work, Kenyans suffer and our progress is retarded. As we continue to dwell in rhetoric rather than in progress, we repeat the mistakes of the past. Uhuru wacho ni midhiero mokwako jo-Kenya e kindeni kaka idho malo e nengo mar somo kaachiel gi chochni e sekta mar thieth kaluwore kod okumba mar thieth mar SHA ne dak obetie po ni jo-Kenya ne owinjo siye mare motelo ne yiero maduong' mokalo. In the last general election, I endeavored to pass this message. Unfortunately, it fell on deaf ears and was lost in the noise of insults, character assassinations, myths and stories of dynasties and hustlers, and so on. Uhuru bende ohum nono jogo mane okwedo mosruok mare kod ogai mar ODM Raila Odinga e higa mar 2018 e chenro mar kelo jo-Kenya kanyakla ema sani siro lwedo sirikal mar broad based gi tekogi duto. This noble effort, unfortunately, was used against us in the last campaigns, it being called an attempt to erode democracy. I wonder what they call theirs today. Boka mar Uhuru odhi nyime kod rodho William Ruto ewi kampen mane ogoyo motelo ne yiero maduong' mokalo kama ne onyiso oganda jo-Kenya ni en jachan kata hustler e kinde ma kweth mar Azimio to ne oting'o josiasa mawuok e anyuola madongo dongo kata dynasties. Uhuru wacho ni ja-Kenya moro amora nigi thuolo mar telo ne jopiny ma ok ong'i chal mar anyuola mare. Higa achiel gi dweche buora bang' ng'anyo mag rowere mag Gen Z mar kwedo chik mar omenda, Uhuru ojiwo rowere mag Gen Z mondo oti kod teko, chia kaachiel kod rieko margi e kelo lokruok pacho kae. You know what you want. It is not for me to tell you. You know what you want. You have the energy to get it. And time is on your side. Romo ma kamano bende oyuore gi jatend migawo machon mar arita Dr. Fred Matiang'i ma oselando dwaro mare mar laro tend piny e yiero maduong' mabiro. Bang' bet e thim mar siasa kuom thuolo malach, ogai mar Jubilee Uhuru Kenyatta oduogo kendo twaro gi duol maduong' ka mar Simba ka oparo ne joma osebedo ka wacho ni duond bura mar Jubilee otho ni nyando oduogo e wang'e kendo gigawo kom maduong' e yiero maduong' mabiro. Chris Owino, Ramogi TV, Ngong Racecourse, Nairobi.